Haleluya! Duong' kod pak odog ni Jehova Nyasachwa e polo malo, o Nyasaye moseritowa ndalo duto, Nyasaye mosetimonwa maber, oseruwonwa piny, o Nyasaye ma waseneno gik madongo mosetimo, waseneno berne kendo wayie ni entie kendo ngima mosiko manyaka chieng'. Janeno mara arwaki seche machalo kamagi e injili mar Nyasaye e Lolwe TV ka wadhi chako to adwa mondo wakwaye Nyasaye mondo obed kodwa nyaka watieki. Kama intie kamoro amora Kul wiyi piny mondo wadwok ni Nyasaye erokamano. Jehova in Nyasaye mangima. Erokamano wadwokoni kwating'o nyingi malo kendo wamiyi duong'. Onge moro machielo manyalo romo kodi. I Nyasaye mantie kendo mane ochweyo piny, polo kaachiel gi gik moko duto te mantie. In Nyasaye ma nyaka wakulre kuomi Nyasaye kendo nyaka wapaki kendo nyaka wadendi kendo nyaka waluong nyingno maler. Nyaka walami nikech mano e gima wanyalo timo kwa duokoni erokamano. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi. Parie janeno mara Nyasaye kitimone maber kendo kiwuoyo kode Kiwuoyo kod dhood chunyi Nyasach kwe. Alamo kendo nyaka ne Lolwe TV kaachiel gi jotich te mantie Lolwe. Itelnegi kendo iundni chien. Duong' mari Nyasach kwe kaachiel kod ng'uono mari mondo obed kod jogeni kendo orit jogeni. Wachni mwadhi wacho Nyasach kwe, alamo ni mondo wir mar Roho Maler obedie. To winjo bende obedie Nyasach kwe. Roho mari oyaw e it ng'ato kaachiel kod chunye owinjie gima oda wacho. Duong' kod pak aduokoni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Kachako to awacho ni an Pastor Sam Boy, ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Njiru Kangundo Road. Koro ka idak machiegni Njiru kata idak machiegni Eastlands dala mar Nairobi kata kiwendo ni itimo limbe e dala mar Nairobi to ka chieng' Jumapil ochopo inyalo manyo kar chokruok milame Nyasaye Ibi mondo walam Nyasaye, wapak Nyasaye, wadend Jehova, wamiye duong'. To Nyasach kwe biro bedo kodu. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship, Worship Center. Entie tok Ola Petrol Station, ka in dala mar Njiru kanyo, karibu mita 600 tichopo mana e kanisa. Ok en kama bor. Koro ka intie kanyo, To kigo simu, simu madhi chiwo to inyalo mana chopo maber, inyalo miyi direction kata kata nyalo kawi to keli nyaka e kanisa. Kuom mano Nyasach kwe mondo ogwedhu kendo obed kodu kwachako wachni. Ada wuoyo e wach moro miwacho ni ber podho e lwet Nyasaye. Ber podho e lwet Nyasaye. Mano e wi wach ma dawuoye. Mano e thuon wach ma kawuono. To adhi somo e buk mar weche mag ndalo mokwongo. Weche mag ndalo mokwongo 21. Adhi somo matindo achiel kendo abiro kalo nyaka abiriyo tachopo nyaka 14 kata 15 kanyo. Muma wacho kama e buk mar weche mag ndalo mokwongo 21 matindo achiel ni kendo Satan nobukore kod Israel. Nosemo Daudi mondo okwan Israel. Abiriyo karidore wacho kama, kendo wachni ne ok long'o ni Nyasaye, emomiyo nochwado Israel. Mi Daudi nowacho ni Nyasaye, aseketho ahinya kuom gini masetimo. To ahombi koro ni mondo igol keth mar jatichni, nimar asetimo gik mofuwo ahinya. Kendo Jehova nowuoyo gi Gad, jakor, jakor mar Daudi, kowacho niya, Dhi iluw ni Daudi niya, Jehova owacho kama, anyisi, anyis, anyisi gik moko adek. Yier achiel kuomgi ni mondo atimni. Kamano Gad nobiro ir Daudi mokone niya, Jehova owacho kama, Yier gimidwaro, kata higni adek mag kech, kata dwe adek koketi e lwet jowasiki, ka ligangla mar jowasiki olawi, olawi, kata ndalo adek mag ligangla mar Jehova, mana tho e piny, ka malaika mar Jehova okelo tho e tong' piny duto mar Israel. Emomiyo, koro par ine gima daduoki, daduoki ni jalo manoora. Mi Daudi noluwo ne Gad, an abedo An abedo e dhier, an abedo e dhier maduong'. Ber apodhi koro e lwet Jehova, nimar miwafu ne duong' gi lala, to kik apodhi e lwet dhano. 14 wacho kama, Kamano Jehova nokelo tho kuom Israel. Mi ji 70,000 mag Israel notho, mago ji 70, ji 70,000 manotho. Kendo Nyasaye nooro jamalaika e Jerusalem mondo okethe. To ka odhi kethogo, Jehova noneno mi nolokore kuom kethno, mowacho ni jamalaika ma jaketh niya, Oromo! Koro geng' lweti. To jamalaika mar Jehova nochung' dir laro mar Ornan ja-Jebus. Mano e wach Nyasaye madwaro ni mondo awuoye kawuono. Muma wuoyo kuom jatichne, jatich Nyasaye miluongo ni Daudi. Daudi ne en ng'at mane Nyasaye owiro gi mo mar tich. Miyo Daudi ka Nyasaye nomiye piny mar Israel, nokete mondo mi obed jatich mar Nyasaye ma iluongo ni ruoth mar Israel. To Muma wuoyo ni Daudi ne en jalweny kendo Daudi ne ng'ama kedo. Ng'eny ngima Daudi ne en ngima mane en e lweny kokedo. Tich mane otiyo e piny Israel kane otelonegi, ng'enyne ne en oko kogore. Muma wacho e buk mag weche mag ndalo mokwongo 20 ni Daudi ne nie lweny kendo Daudi ne gore gi jok moko mane jo Amon. To Daudi kendo ne gore gi jok moko mane jo Filisti. To Muma wacho ni jok moko ne nitie, gin jok madongo marabet mogangore, iluongo gi ni giants. Jogi ema Daudi ne gore godo. Kendo Muma leronwa maler ni ka Daudi ne gore gi jogi, to noloyo gi lweny kane otiyo kod jatelo mag lweny maniluongo ni Joab. To kuom lweny mane Daudi ne goyo, kaka ong'ere ni lweny ok en ena lweny. Lweny igore gi jowasiki. Jowasiki nitie kod gigi mag lweny, gintie kod jolweny, to in bende intie kod jolweny gi gigi mag lweny. To kaka ung'eyo ni jo-Israel ne gin joge Nyasaye, Ne en oganda ma Nyasaye osewalo ni jogene kendo oseyierogi ni gin jogene. Miyo sa asaya mane gidhi gore, ne gigore gi jogo go mane ok jok mane oyie kuom Nyasaye. Jok mane gigore godo gin jok mane nitie teko moro be mane luwogi, mane dhirogi mondo gigore gi nyithind Israel. To tekono nobiro moyango e lela. E buk mar weche mag ndalo mokwongo 21 kama makoro niya ni to Satan nobukore kod Israel mosemo Daudi mondo okwan Israel. Matiende ni kare joka ne nitie teko moro mane gitiyogo mane dhirogi mane gikedogo nyithind Israel. To teko mane gikedogo mane dhirogi cha ne en teko mar jachien. Mama moluongo ni Satan. To kane oseloyo joka lweny, matiende ni Daudi noloyo Satan kaachiel kod lange te. To i Satan nowang' kod Daudi momanyo yore duto te monyalo ketogo Daudi okethre gi Nyasaye. To noyudo rieko moro ni kokwen Daudi odhi okwan nyithind Israel. To kanyo ng'e nosedonjo kuom Daudi to ng'e Nyasaye dhi wang' Daudi. To biro timo gima ok ber e piny Israel. Omiyo mach Nyasaye ne iye wang' kod Daudi ka noneno gima Daudi otimo. Nikech ng'at ma jatelo nitie kod teko kuom jok morito. Muma wacho ni Job nokone ni to en ang'o momiyo odhi timo gima kama? To gini ok ber kata nyim Nyasaye. To nikech ne en jatend jolweny, wach mar ruoth e wach mane ogik. Omiyo notimo kaka ruoth ne dwaro. But chunye ma iye to ne kone ni kwano nyithind jo-Israel to ok owinjore. Miyo nodhi otimo kaka ruoth onyise nikech chik mar ruoth ema nitiyogo. To Nyasaye kane en e polo malo iye nowang' kod Daudi. Mokoni ni to ang'o misetimono? En ang'o mitimoni? Daudi, en ang'o mitimoni? Ng'ama okoni mondo ikwan ji, ikwanogi nikech ang'o? Ang'o midong'e kwan mar ji? To gimoro amora asemiyi, gimoro midwaro in go. Kidhi e lweny takedoni kendo iloyo, ang'o midwaro momiyo chunya gi kwan jogi? En ang'o? Ka jogi nokwamo, an ema konyogi. Ka nitie pek moro, an ema goli kanyo. Ka nitie chandruok moro, an ema loyonu. To ang'o momiyo idhi kwano ji? Muma wacho ni nitie jatich Nyasaye miluongo ni Gad. To Gad ne en ma Nyasaye oroga gi wach motero ne ruoth. To Nyasaye odhi oloso kod Gad okone Gad, dhi kore Daudi ni gima otimo ok omora, iye owang' kode, ok awinjo maber. Miyo Amiye weche adek, odhi oyier. Weche adek, odhi oyier. Koro an ema odhi ng'eyo kuom weche adekgi, mane modhi neno kaber mondo mi atim. To nikech Daudi ne ruoth, nokoso ne nyithind Israel te nyaka mano gima kosa. Koro Nyasaye ne okumo Daudi. Tikume mana kuom jok mane onge kod makosa ema koro dhi yudo chandruok. Nikech gima Daudi otimo. Nikech jachien obiro obiro mowuonde. Joode jachien nitie. Muma wacho ni Satan. Jachien nitie. Jachien nitie e Muma. Entie, pod ogore gi dhano nyaka sani. Pod ogore kod ji nyaka sani. Nyaka sama owuoyi ni lweny pod nitie, magore to biro gore nyaka ndalo mag giko. Dhano paro ni weche beyo, weche ok beyo, weche kethore. Mana nikech nitie ng'ato momiluongo jawasigu magore kod dhano okinyi gotieno, omanyi kata kinindo to omanyi. Kata kiwuotho to manyi, kamoro amora ma intie, jawasigu manyi. Kendo oseikore, moseiko nyaka gige lweny mondo okedogo kodi, omanyi gi yore te. Jachien onge gi haja gi le, onge gi haja gi yien, onge gi haja gi gik moko ma Nyasaye nochueyo. Ng'ama en go gi haja en mana dhano kende ema odichgo. Odich gi ji e piny ka. Ma dhano dhi koni to en koni. Dhano dhi, jomoko nyalo paro ni gima otimo ne gima ber, to kare gima otimo to ok gima ber nikech Nyasaye odagi gima ng'ato timo. Kare gima ng'ato timo ni nitie jachien moro moidhe. Jachien nyalo idho dhano. Ibed ng'ama nade, jachien ok odewi. Ibed ni ng'a, jachien kiayi, onyalo idho dhano. Oidho nyaka jotelo mag piny. To nyalo idho nyaka jok maonge kod gimoro. Jok moko ong'ere, jok moko ma piny osejwang'o. Jachien nyalo sandogi gin be. Omanyo mana thuolo matin kende mondo odonj e kit ngima ng'ato, to obiro rucho ngima ng'ato kaka odwaro. Obiro rudhe kaka odwaro, obiro tiyo kode kaka odwaro, obiro dwanye kaka odwaro. Nikech oseyudo thuolo mondo odonj e kit ngima ng'ato. To sama odonjo e kit ngima ng'ato, ng'ato kik par ni ngimani no kende obiro tiyo, obiro obiro ketho. Obiro ketho nyaka gigeni ma in go. Obiro ketho nyaka mwanduni ma in go. Obiro ketho nyaka nyithindi ma in go. Obiro ketho nyaka jogeni ma in go. Gimoro amora ma in go kosedonjo to odwa ng'inyo matindo tindo odwaro kethi. Nikech en oger kod dhano. Gima ber ne dhano ok odwar. Gima dhano timo maber kata ma Nyasaye dwaro dhano timo dhano timo ok odwar. Okedo kod dhano odiechieng' gotieno. Jachien ok odewo ng'ato. Omanyo nyaka jogo miluongo jogo Nyasaye go, omanyo otieno godiechieng'. Nyaka ng'at matiyo ne Nyasaye, ng'at ma Nyasaye omiyo wir ma malo mokalo, jachien ok odewo. Jachien manye gi yore te. Gima ok odwa notimne ma jachien kelone mondo mi otim. Kata gima onge pache, onyalo kele kigafla. To koni mae ema mondo itim. To ng'ano paro niya, an ne jatich Nyasaye. Atimo atima, kar okia ni nitiere teko moro mar mudho mobiro gi katoke, mobiro gi kang'eye, to biro chako gaje. Wach Nyasaye nokone Daudi, yier gik moko adek. Gik moko adek. Gik moko adek. Muma nowacho niya, niyier gik moko adek midwaro. Nyasaye okone niya, higni adek mag kech. Kare kech nyalo biro e piny nikech teko mag mudho. Kare gik moko nyalo timore e piny mana nikech teko mag mudho. Gik moko nyalo timore mana nikech jachien osedonjo. Koro Nyasaye ok mor gi piny. Koro gik moko timore to ji paro Nyasaye onge, Nyasaye nitie kendo neno kendo ng'eyo gima timore. Dhano nyalo paro Nyasaye onge, entie. Noneno gima otimore mooro gari kuom Daudi modhi okone ni ikri ne gik moko adek tiyiero. Yiero en mar dhano. Okelo gi te to okoni yier achiel. Higni adek mag kech. Nikech kwano ji, dhano nyalo bedo kod kech madhi nego ji kuom higni adek nikech kosa mar ng'ato achiel. To Muma wacho niya, kata dwe adek koketi lwet jowasiki, jasigu rach. Jowadwa, jasigu kidonjo e lwete to obiro regi kaka mogo. Jasigu rach. Daudi nowinjo gima Nyasaye omiye. Okone ni kata dweche adek maketi lwet jasiki, dweche adek mar Japan en dweche gi ndalo manok. Ok en ndalo manok, ndalo 90 ka in e lwet jowasigu. Akoni onyalo bedo malit ka in e lwet jowasiki. Kata ndalo adek, mowach ni kata ndalo adek, omiye gik moko adek, higni adek, dweche adek, kata ndalo adek mag tho. Duong' mondo Nyasaye polo malo. Muma wacho ni kata ndalo adek Kata ndalo adek mag ligangla mar Jehova mana tho e piny, mana tho e piny, ji tho kuom ndalo adek e piny. Koro ni yier to koni an asekoso, an ema atimo makosa, atimo makosa Ayie ne makosa mara. Kuom mano, okone Gad jatich Nyasaye ni kor Nyasaye ni an ayie mondo alwar e lwete kar lwete lwet jowasika. Nyasaye owuon ema otimna kaka odwaro. Okume teno koro kech Nyasaye nokone ni ang'o? Ni en jawasiki kata kech Kata ndalo adek mag ligangla mar Jehova mana tho e piny, ka malaika mar Jehova okelo tho e tong' piny duto mar Israel. Emomiyo koro parine gima daduok ni jalo ma ora. Mi Daudi noluwo ni Gad, an abedo e dhier maduong'. Ber apodhi koro e lwet Jehova, nikech ok onyal yie mondo odhi e lwet jowasike. Jasiki kidhi ire to ong'ado iti kawuono to kiny ong'ado lith lweti. To rucho ng'ado ong'ado lewi. Osandi mos mos. Mos mos kuom dweche adekgo. Ka ndalo 29 rumo, ionge. Daudi nong'iyo kobedo piny moywak mokono hapana. Dhi kone Nyasaye ni an ayie mondo mi alwar e lwete. Nikech miwafu ne ng'eny, ng'wono mar Nyasaye ng'eny. Mwacho ni ndalo adekgo, chieng' mokwongo dhano notho dhano 70,000. Ma malaika ma Nyasaye onego. Mana nikech makosa matin mar Daudi. Seche machalo kamagi ing'e ni wantie e kind akuru gasumbi. E wantie e kind akuru gasumbi. Seche machalo kamagi Piny mangima omoko matek nikech korona. Piny mangima omoko matek nikech korona. Ng'ato nyalo paro ni korona okel gi Nyasaye. Ok okele gi Nyasaye. Korona En gima ole piny. Makosa en mar dhano, ok en mar Nyasaye. To koro ma e sa ma Nyasaye onego okete kwe e piny ka, omiye pinyni kwo mondo mi Nyasaye ochangi e piny seche machalo kamagi. To Nyasaye ok nyal chango piny ka ji ok owuoyo kod Nyasaye. Ka dhano ok odhi kod Nyasaye ma ogo choge piny mokone Nyasaye makosa ma gin go. Nikech dhano tho. Dhano dhi. Nyaka jotich Nyasaye dhi. Dhano dhi. To dhi nikech makosa mar dhano. To Nyasaye nitie neno. Kik Nyasaye onge. Oneno gino. Orito sa mowinjore ma jogi Nyasaye nyalo dhi maluong nying Nyasaye. Weche mag ndalo ka Nyasaye pod wuoyo mana e weche mag ndalogi. Kanyalo somo kuom wachno, ok en gima onego asom, to asoma Weche mar ndalo mar ariyo abiriyo matindo 14. Muma wacho ni ka joga moluongo miluongo moluong gi nyinga nobed mamuol. Muma wacho ni ka joga moluong gi nyinga nobed mamuol. Kendo gilamo ka gidwaro wang'a. Jogo Nyasaye kane gidembre e nyim Nyasaye, ma giluongo nying Nyasaye, ma gimany wang' Nyasaye, ma giluongo nyinge, ma gilame, ma Nyasaye wuon wuoyo, to wacho niya, ni kendo gilokore, kendo gilokore a yoregi maricho, eka anawinjgi gie polo. Mi nawenegi kethogi kendo nachang pinygi. Mano Nyasaye wuoyo kod dhano. To dhano ing'e neno dhi adhiya wuotho awuotha. Okia ni ang'o matimore en vaccine ma ji manyo osechuoyi sana vaccine to dhi odhi ochuoyi mano to ber onge makosa. Dhi odhi ochuoyi vaccine. Mano to akoni ni dhi adhi odhi ochuoyi vaccine. Tim atima gimoro amora midwaro mondo irit ngimani be. Nikech carelessness be biro miyo inyalo ketho ngimani ka nono. Ngima nyaka riti. Mano ok ok atamra. Dhi e osiptal, dhi opimi. To Muma wacho nang'o? Muma wacho niya, kapok asomo kama wuoyeno, to Muma wacho niya, ni kata ka kelo dera kuom joga, dera gin tuoche magalagala kuom joga, kata ka kelo dera kuom joga, tuoche magalagala momako piny kuom joga, to mwacho ni to ka ka joga moluongo gi moluong gi nyinga nobed mamuol. Iwinjo gima Nyasaye wacho? Mano e gima Nyasaye odichgo. To mondo mi ne ni ketho duto te te ma dhano osetimogi, Nyasaye nyalo yweyogi oko te godiechieng' achiel. Nyasaye nyalo gologi oko te godiechieng' achiel. Nyasaye nyalo chango piny godiechieng' achiel. Ka jogo Nyasaye miluongo kod nyinge odongo odhi ma gochonggi piny, molame miluongo nyinge molokore. Giloko pachgi, giloko kitgi, giloko timbegi, giloko wechegi. Giloko chunygi ma iye ma gidhi luongo Nyasaye. Nyasaye nyalo loso piny gi odiechieng' achiel. Onge gima tek ne Nyasaye no. Onge gima tek ne Nyasaye no. Dhano biro ringo kadhi ka gi kacha, gimanyo yedhe, gimanyo kiawa, gimanyo konyruok. To Nyasaye to giwe ka. Kapok giparo Nyasaye kare nitie manyalo chango piny, Nyasaye nitie manyalo chango jogene, Nyasaye nitie manyalo rito jogene, Nyasaye nitie manyalo kuoyo piny, Nyasaye nitie majachang. Katieko, Muma wacho e buk mar Luka, Luka 18. Muma wuoyo ka Yesu ne wuoyo kopuonjo jogene, nowacho kama, To donge Nyasaye, to Nyasaye donge nong'ad bura makare ni joge moyiero, maywakne otieno godiechieng'? Enodek kuom konyogi koso? Jogo moyier maywakne odiechieng' kaachiel kod otieno ok obi deko korka konyogi. Jok miluongo gi nying Nyasaye, ka ni gidok kuom Nyasaye, ma giluongo nying Nyasaye, sama piny omoko, Nyasaye rito joge mondo owuo kode. Sama piny omoko, nitie jok ma Nyasaye dwa mondo owinj dwondgi, mondo oluonge nyinge, mondo Nyasaye okony piny. Nyasaye tiyo kod jogene, Nyasaye ok ti kende, otiyo kod jogene. Mi jogo moluong kod nying Nyasaye, jok moluoro Nyasaye, jok mong'eyo Nyasaye, jok manyalo luongo nying Nyasaye, ema awuoyo kuomgi seche machalo kamagi, mondo gigoye chonggi piny, giywage ni Nyasaye, mondo Nyasaye ochang piny. Chang ok bi wuok kamoro amora. Kech giwacho ni kata vaccine kata kibedo vaccinated pod inyalo bedo matuo. To Nyasaye nyalo chango piny ma gino tuo malal kabisa. Osetimre higni mang'eny, osetimo, pod onyalo timo. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Dwaro mondo alamie kod ng'ato seche machalo kamagi. Kendo chunya bo keta mondo mi alam ne piny kama piny omoke. Kama intie kulu e piny mondo alam. Nyasaye ibiro timo maber. Nyasaye in Nyasach kwe. E Nyasaye manie polo malo. Iwacho ni polo to ema ibetie, to piny to ratien mar tiendi. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi, jachwech polo kaachiel kod piny. Nineno ka piny okwamo odiechieng' moro achiel. Ineno ka piny okwamo ma onge ng'ama nyalo konyo piny. Ineno ka piny okwamo ma piny omoko. Nomoko kod dhano. Piny nomoko, dhano nomoko matek Nyasaye. Tineno ka piny omoko mikoni koro ior ng'ato. Yesu wuodi ma miderma mondo obi okony pinyni. Yesu nobiro e sama owinjore. Kendo ka nobiro to nokonyo piny. Mowacho ni gik moko duto te ma ok nyalre kuom dhano to nyalore kuomi. Nyasaye seche machalo kamagi piny omoko matek. Ji nitie kod lit. Ji nitie kod lit, ji ywak. Ji nitie kod lit. Ji pachgi omoko. Ji omako kod achiedh nade. Ji omoko ka gikia kuma onego gichom. Gikia ng'ama onego giring kuome. Ka gidhi kuom sirikal, sirikal kone gin gi temo ma ginyalo. Ka gidhi osiptal, osiptal kone gi temo ma ginyalo. Ka gidhi kuom dhano wadgi, dhano wacho ni wan kod rieko kaachiel kod paro moro amora, waonge kod teko. To Nyasaye in ma intie polo malo, in ma intie kod teko. In ema inyalo gik moko duto. Onge matek mok nyalre kuomi. Korona omako piny. Ji ringo ka gi kanya, ji luor. Nyasaye nyaka ohala okethore kuom dhano. Nyaka tich dhano dhano wito ji mathoth onge kod tije. Nyasaye nyaka mwandu mag ji mang'eny omoko kendo kethore nikech korona. Nyasaye nyaka pesa olal e lwet dhano nikech korona. Nyasaye nyaka somo mag nyithindo okethore nikech korona. Gimoro amora moko nikech korona. Lakini Nyasaye alamo seche machalo kamagi ni yaw piny Nyasaye. Parie jogeni Jehova. Parie jogeni. Makie piny Nyasaye seche machalo kamagi. Yawie piny Jehova. Ichangie jogeni. Changie piny Nyasaye. Mondo ogere ni kare nitie Jehova e polo malo. Nitie Nyasaye mane ooro wuode mondo obi okony piny. Yesu ang'e ni nitie ni jachang mar piny. Inyalo duto te moboko matek ma dhano ok nyal. In ema inyalo. Mi aketo duto e lweti seche machalo kamagi. Parie jogeni Nyasaye. Parie piny Nyasach kwe. Parie pinywa mar Kenya. Parie pinywa mar Afrika. Parie piny mangima Jehova. Parie jogo Nyasach kwe. Aduoko ni erokamano nikech ijaber. Nyasaye manyalo. Nyasaye mijakedo. Duong' odog ni polo malo Nyasaye mangima. Apaki kendo adendo nyingi maler. Kendo amiyi duong' nikech inyalo Nyasach kwe. Genona kaachiel kod yiena duto te ni kuomi. Nyasaye ne onge matek. Ibiro nyalo kendo ibiro yawo piny. Duong' odog ni e polo malo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Nyinga asewacho ni en Pastor Sam Boy. Namba na ni e screen kanyo asechiwo. Nyasaye mondo oduog kod odog odog kod odog odong kodu kendo otimnu maber. Nyasaye mondo oritu kendo ogwedhu. Ka nitie wach moro midwaro mondo wawachi kata lamo midwaro ni walam, inyalo goyo namba no to Nyasaye biro timo maber. Duong' odog ne Jehova e polo malo. Erokamano. Shalom. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi.